No, Ramogi TV, Nairobi. Kingi Charles mar adek kod jaode Malkia Camilla otieko wuodhgi mar ndalo ang'wen pachoka kendo dok e piny Ingereza ma en limbe mare mokwongo e pachoka nyaka nobed Kingi kane nong'iyo mar rido tudruok e kind pinje ariyogo. E limbe mare mogik kawuono jotelogo nowuotho e koth mapek manochwe e boma Mombasa ka gilimo kuonde mopogore e kauntino. Ne gichako limbe ma kawuono koa Mombasa Memorial Cathedral gidhi msikiti ma Mandhri ka gitieko kod Fort Jesus. Tok mae ne giidho ndege mar Kingi e lap ndeke ma Moi ka okowgi kod jatend piny William Ruto e kind jotelo mamoko ma pachoka.